serikali hakuna. Wadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto keto koke e oboke mar chik maketo ageng'a kik makne bura achiel kachiel gi doho mar piny mangima ICC. Chikno ma otis ni Malabo Protocol e bwo riwruok mar pinje Afrika EU koro keto ageng'a ne Ruto ma doho mar ICC ok nyal yawo ne bura achiel kachiel kaka jatend Kenya kapo ni tude gi ketho moro amora. Ma nyiso ni ka Ruto oketho chik to ibiro yal wachne mokwongo gi riwruok mar Afrika EU kapok ochopo e ICC. Riwruok mar EU yande ne oketo chikno mar Malabo Protocol e higa mar 2014 kaka yor neno ni pinje Afrika obedo gi ratiro mar yalo buchegi giwegi ma ok otergi e nyim doho ma ok yudre pinje Afrika. Piny owacho mar kaunti